Erokamano kuom kete Ramogi TV machiegni weche manyien mag gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Doma jotije dwaro laktache mag KMPDU mondo chung ng'anyo magitimo mondo gibedie gi lalruok mar manyo duoko ewi ywak ma laktache go nigo. Jang'ad buche Byron Ongaya ochiko jatend jotije sirkal Felix Kosgei, duol mar osara SRC, migao mar omenda kod jotije kaachiel kod 10 counties go osiptande madongo mondo mi obede twak makanyaklano. Omedo ni giket winjruok ewi okenge minyalo kaw ne chwalo thieth ponono ni laktache odhi nyime gi ng'anyo. Burano ibiro winjo tarik 20 mar dweni. Joseph Irungu kata Jowi ondiko ne doho kodwa makapile wi kum madoho mamalo nomiye mar nek bang' yangore ni nonego ja ohala Monica Kimani. Kokalo kuom okil mare Andrew Muge, Jowi owacho ni gikwedo ng'eto mane jang'ad buche Grace Nzioka ong'ado ne tarik 13 dweni. Jowi nomi kum mar nek kaluwore kod nek mar ja ohala Monica Kimani manotimore ode ma Lamuria Gardens Kilimani higa 2018. Jokanyo mag KMPDU kotelnegi kod jakom margi Bade Manyanza oseute mag thieth ma pod wuondore ni thieth dhi nyime e kuonde yudo thieth e seche ma ng'anyo dhi nyime gino ma okoni keto ngima jotuo kama rach. Oyango ni ng'anyo pod nitiere ute mag thieth kendo ni gidhi nyime nyaka sirkal chuo kokgi e dwaro mar chike ma gigolo manyien mabiro duoko chien ng'anyo. To inya yudo ni nitie administrators kata politicians mawuondre ni gin dakteche mawacho ni dakteche tiyo, to that is not right nekech giketo life mar patients at risk nekech patients dhi biro manyo treatment to ok gibi yudo. To wadwa wacho ni strike ni our main aim and to make sure ni our national government take up the issue mar human resource for healthcare very seriously. To watch HSC mane wachako wacho ndalo mane watimo referendum, wadwa revive esani matek nekech waneno ka the more we are wasting time the more wabedo gi ng'anyo almost every other month. Kenya odonjo winjruok gi riwruok pinje mag Afrika AU kanyakla kod Kenya Red Cross e tiego nyamreche maromo 25,000 kokalo chenro midendo ni Rich. Tiegruok ni geto mar medo nyamreche motiegi nyaka 2 milion e pacho ka kochopo higa mar 2029. Gidhi yudo puonj ewi kind mamoko tiyo gi masinde mag thieth makonyogi e chwalo tije ka piny Kenya kokalo kuom migao mar thieth osendiko nyamreche maromo 107,831 ka bende idhi tiegi e tielo mar 3. Health agenda of government, including delivery of the policy framework of the government in the public health space and general humanitarian space. And that is why this partnership is one part of the wider partnership of strengthening the healthcare system in the country in collaboration with the Ministry of Health. And it's a partnership that we are really proud of. So for me, this morning is to put on record our commitment as an institution that we intend to discharge our auxiliary role in strengthening the health system in the country, and will continue supporting that particular objective. The CHPs have done a good job since the launch of the program on 20th October 2023 by His Excellency the President. This aligns perfectly with the 2017 African Union strategy to deploy 2 million community health workers across the continent, and the REACH initiative by the African CDC and IFRC. The objectives of REACH align with our Afya Nyumbani agenda that will largely be driven by the community health promoters. As we embark on this journey, let us remember that our vision is a future where empowered CHVs play a central role in fostering healthy communities and building resilience across Africa. Jatend migao mar weche mag mwandu mawuok e Salim Mvurya koro ramo ni onge jaket mwandu e sekta no mabiro dhi nyime gi tiyo ka onge lesen mopuodhi.
Muvuria nolero ni migape oseketo kenge manimba mar neno ni kuonde kunyo mwandu mag lowo obedo kod arita makare kaka okang' mar geng'o masiche mathoro mienjo e kuonde makamago. Muvuria bende olero magi e seche ma bende nosidho ayanga maromo nyamburko 18 mibiro tiyo godo e nono kaka weche mag tich achiedho e sekta no e pacho ka. Omedo ni migape bende oseyudo thuolo mar bedo kod bad migawo mar obila ma bende biro nono kaka alwora mikunye mwandu mag lowo dhach kendo ni giketo arita makare ne jotich. Wananchi ambao wanachimba katika migodi tuwaweke katika vyama vya ushirika, ndio tupate nafasi ya kuwasomesha, tupate nafasi pia ya kuwatafutia vifaa muhimu ambao vitakuwa na usalama. Mazingira yao pia yana hatari na hii vyama vya ushirika itawasaidia na itatusaidia na sisi kuweza kuwatambua, kuweza kuwasomesha, kuweza kujua ni nani ambaye anafanya kazi hiyo. Hata kukiwa na ajali tunaweza kujua ni kina nani na ni sehemu gani. Katika baraza la mawaziri tukakubaliana tubuni kitengo muhimu ya polisi ambayo itashirikiana na vitengo muhimu katika kila county, zile vitengo vya usalama, ili tuhakikishe kwamba tumeweka sehemu zote za uchimbaji madini watu wafanye katika mujibu wa sheria. Riwruok mar jopuonj mar NAT sani koro wacho ni sekta mar somo ni kama rach nikech sirikal oserem chwalo omenda ne sikunde, gino mamiyo jopuonj sani kale pek mar chwalo chenro mar somo. Kaluwore kod jagoro mar NAT Collins Oyu, e wi 50% mar omenda ma sirikal onego chwal ne sikunde tam mokwongo mar somo, sirikal osemana chwalo 25% kende, gino mathiro chenro mag somo kendo duoko chien ondamo mosebed kigoyo mabero somo e pacho ka. Oyu bende wacho ni sirikal onduso kwan omenda michwalo ne japuonjre ka japuonjre e sikunde mag senior secondary kowuok e Sh21 nyaka e Sh17, gino mamedo thiro chenro mag somo e sikunde. By the current chairman of Kenya Schools, Secondary Schools Heads Association. It is pathetic, my brother. And I want to tell you, even earlier, the issue of capitation for senior school was at 21,000. Immediately, it was reduced to 17,000. We don't understand the rationale. And I want to tell you that heads are crying. Principals are crying. The situation is pathetic. I don't want to go beyond that. If you understand the word pathetic, that is the situation. Agulu mar dongruok mar kachung'od bura mar Rangwe ochiwo ayanga klese 5 ne sikund primar ma Bondo e ward ma Kagan gedo ma bende omwonyo omenda maromo Sh7 million. Sikund primar no mane ochaki higa mar 1934 osebedo gi klese maricho kendo osemiyo jopuonjre bedo gi lwasi marach e kinde ma gidhi nyime gi chenro mag somo. Tieko gedo mag klesego geto miyo jopuonjre mijing'o mar somo kaluwore ni gisebedo ka gisomo e lwasi marach. Jaod bura ma Rangwe Laktar Lilian Gogo ne ochiwo ayanga klesego ne tend sikundno. Kere at a cost of about 7 million, kendo amor gi tich motire ka en tich maler, oket nyaka tiles e dier rot, en kama kata ka nyathini some tiwinjo kaber. En gombona kaka mbunge marangwe ni mae kore gimoluor skunde marangwe te. Wasebedo ka wagedo nyaka na doge bunge tamna mar 2 ne waloko gedo kendo kama waaye to waweka ler mokete tiles. Ka wasegero classrooms kama tadwaro ni nyithindwa gi wabed gi 100% transition e secondary schools. Nyithindo gi owinjo dhi e secondary schools. Anda wacho ne jopiny mangima ni e okang' duto te ma ji time gik moko mag development mag gik matimore e piny mangima. Let us start with the school. And school biro miyo nyathi lokore bedo ng'ato. Challenges mane wayudo e sikundwa ka ne wan kod udi maricho. King'iyo bathe kachacha idhi neno kaka udi go chalo. Kane mwesi miwo biro moneno to oneno ka en gima ne nyithindo soma kuom hawi nikech ne Nyasaye pod orito ngima nyithindogo. Wadwaro ni mondo jonyuol owuog oko ka support school. Koluong bura mar school, janyuol ka janyuol obiye. Ka japuonj luongi ni nyathini odwa no wuok kodi, ringi mondi bi. Gimodong'nwa en golo nyithindogi
mondo gidhi gibed gima Nyasaye ochano negi. Jokuoye mapok oyangi nomonjo skund primar ma Migosi kendo kwalo buge, masinde mag kompyuta tok tweyo chok dara 2 mane rito skundno otieno ma pi norugodo kawuono. Jatend skundno Rose Omolo oyango wachno kolero ni pod gikia gima ne jokuoyego manyo ka gikwayo tend kauntino mondo losnegi taya moluoro skundno mondo okonygi e jiwo arita. Bende oyango ni obila pod dhi nyime gi timo nonro e wi monj ma kamano. Security called me. Kananeno simbe actually nabuok. It is not kawaida. Ogochona to nyisa ni gibedo attacked gi jokuoge mobire school. Tapenje ni tiyudo samigochoni gin kanye giseringo gidhi. So I'm be achiew that time. Then we called the police. I go to Bene BOM Chiana, some BOM members, and at around 4:30 we rushed to the scene. Bendene waiduka police osetuna. Ka watemo ng'iyo gima dine be notimore. Waiduka gimuko dhot mar the head teacher's office. Anyalo mana kwayo security mondo okonywae. Kendo gima nyalo kwayo ni floodlight mondo ket around the school. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki omedo jiwo tich mar obila ma Mbalang' timo e rito ngima jo Kenya ahinya to gwenge ma njore otiapie. Kanolose e gwenge ma Loitiki e kaunti ma Isiolo bang' nyasi ma sidho obilago, Kindiki nowacho no obila 138 go gin rowere modak e alworano to ging'eyo yore makanyo, wach mabiro miyo gi yot mar kedo gi jonjore kod jokuo jamni. Kindiki bende nolero ni sirikal ong'iewo geche mag lweny manyasani mar kedo gi njorego. Bende nokwayo apisago mondo ti gi tiegruok ma giyudo mar neno ni giketo arita kendo geng'o kuo mag jamni e alworano. Zile wale wanyama ambao walikuwa wamepotea. Safari hii serikali imeamua wezi wa ng'ombe, wezi wa mifugo waende mbele, nyuma, juu, chini, kulia, kushoto. Safari hii siku zao 40, siku za wizi zimefika mwisho. Ndiposa tunasema NPRs wetu watatusaidia pakubwa katika juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tumemaliza shida hii. Wao NPRs ambao tuko nao hapa ni vijana wa hapa Isiolo. Wanatoka katika jamii mbalimbali ambazo zinaishi hapa Isiolo. Wanajua barabara zote, njia zote, mabonde yote, misitu yote hapa Isiolo, hakuna mahali hawajui. Bura ekin Kenya kambi mar mogo mar Ata Kenya Limited ka achiel kod mano mar Grain Industries Limited ne odhi mbele e doho ma Mombasa. E burano kambi mar Ata Kenya ne odonjo ne komishona maduol mochung' ne choko osuru, kambi mar Grain Industries ka achiel kod mano mar Beyond Auctioneers kuom uso ngano margi maromo tan 13,500 tok chik. Okil mar Ata Kenya Mila Bwire ne okete tago maliet janeno mar Beyond Auctioneers Peter Simiu kodwaro lere wi chik mane giluwo mar uso ngano no magiko ni kambi mar Ata ne okochule osuru. Burano manie nyim jang'ad bura Florence Masharia koro biro dhi nyime tarik 11 dwe mar Ang'wen e doho ma Mombasa. Mr. Simiu, this is important for my next question. As the auctioneer who was going to conduct the auction, did you confirm by either weighing or other means 13,196 metric tons? It is confirmed because the purchaser has taken and is saying what he has not taken. So that is confirmed. You have said you sold under the disposal of uncollected goods act. Up to there we agree. Yes. So which means you read or became aware of conditions under that act, yes? I was aware, and I could not do without the Auctioneer Act.
No, I'll come to that. Because I'm an auctioneer. I'll come to that, sir. Let me just start with the first one. Now, are you aware Fine. that under the disposal of an collected user, you have to issue 2 notices under Section 5 and Section 6. The first notice, there must have been a notice to collect goods. Yes? Now, when you know the record can't record you, you have to say yes or no. I will answer that. Just proceed.